Wakati alihukumiwa kule Rome. Opak Yesu. Amen. Opak Yesu. Amen. Ere jasomo? Yuwapi msomaji? Osomane Muma. Asome Biblia. Biblia wacho niya. Ah. Ka noseng'ado wach ni mondo okwang'wa Italia. Opak Yesu. Amen. Paulo wuoyo gi joma ne nigi yie. Paulo anaongelesha waliokuwa nao kwenye mashua. E ndalono ne ringo gi yie. Wakati huo walikuwa wanasafiri na mashua. Koro bura oyal. Hasa hukumu imewekwa. To jogo ng'ado wach. Wakakata kauli ni mondo kwang'wa kwachomo kama iluongo ni Italia. Tukue tuende mahali naitwa Talia. Jomowar nong'ado wach. Waokole walikata kauli ni wan wadhi e polo. Tunaenda mbinguni. Paulo nowacho ni polo e thurwa. Paulo alisema mbingu ndio kwetu. Wakiyo jawar mabiro a kuro. Tunatega mwokozi atatoka huko mondo oterwa atupeleke. Koro mine nong'ado wach. Wanawake walikata kauli. Sama ne ing'ado wach. Wakati ulikata kauli. Niwe piny gi gige. Uliacha ulimwengu na vitu vyake. Para ni ndalo ma chunyi nonwang'o ler. Muka wakati ulipata mwangaza. Nidoko raura moro e kind ji. Ulikuwa mpumbavu kati ya watu. Ayany noromi. Autusi ilikuchosha. Asaya ka jara be noromi. Kudharauliwa pia ilikuchosha. Chunyi nong'ado wach. Moyo wako ilikata kauli. Ni nidwaro Jerusalem. Wewe unatamani Yerusalemu. Dala gi Yesu. Kwa kina Yesu. Dala gi Petro wuod Jona. Kwa kina Petro mwana wa Yona. Dala gi Lois dani gini. Akina Loisi nyanya. Dala ne mane mon ong'ado wach gi chwo. Hapo wanawake wanaume walikata kauli Ni wabiro dhiye. ya kwamba tutairithi. Paulo nong'ado wach mondo okwang'e kochomo Italia. Paulo alisema aelekezwe Italia Nikech nodwaro bura mar jo-Rome. sababu walitaka hukumu wa Rome. Wabende wang'ado wach jothurwa. Sisi pia tumekata kauli, Emomiyo ne wawe piny gi gige. ndio maana tuliacha ulimwengu na vitu vyake. Jo Nyasaye, Watu wa Mungu, warruok onego wapar. wokovu wastahili tukumbushe, Kata chiemo nie mesa. hata vyakula viko mezani, Kata lewni opong'o sanduk. hata mavazi yamejaa sanduku, Kata gari nitie ma nengone tek. hata kuna gari ya gharama. Warruok ohingo gari. Wokovu imeshinda gari, Nikech gari ok gol kuong'. sababu gari ilitoi Kendo laana, ok onyal riembo misumba moro e dala. haiwezi toa kapere kwa boma, E miere kama ji odakiegi. boma mahali watu huishi. Wan gi weche manotimore maricho. Nayo maneno yafanyika mabaya, Weche miluongo ni magugu gi manyenye. maneno yanaitwa magugu na manyenye. En kata pesa ne dhano ok gole. Hata kama kuna pesa hatoi. Jachien chieno japesa. Shetani anapagawa mwenye mali, Kendo jachien kia mwandu ma ng'ato nigo. haijui mali mtu anayo. Be ok inyal nyise pesa. Huwezi mkamwonyesha pesa, Jachien inyiso Yesu kende. shetani unamwibia Yesu. Jowadwa onego wang'ad wach. Wenzetu tunafaa kukali kauli. Wadhi kanye mine madongo. Tunaenda wapi wa mama wakubwa? Bisobe wachomo kanye gi warruok. Waskofu tunaenda wapi na Dang wokovu? wambek warruok mondo chal gi gi din mar Katholik. Tuwaonyeshe wokovu kama Katoliki, Dang wapim warruok Anglican. tutailinganisha na Anglikani. Dang wapim gi SDA. Wokovu tunalinganisha na Ne SDA. wayudo wach maduong'. Tulipata neno kubwa, Wachno ne lich ahinya. jambo ilikuwa ni kubwa. Paulo gini nonene. Wakina Paulo waliiona Ni en wach malich ahinya ka ng'ato gore e lwet jambo Nyasaye. ya kusangasha mtu akiangukia. Jowadwa warruok en yiero. Wokovu ni uchaguzi. Yesu ok otho gore agora kuom ng'ato. Yesu haanguki mtu kwa mtu. Polo nobedo piny. Mbingu iliketi chini, Ombulu noyiero dhako moro. kura ilichagua mwanamke Matiende poto poto maonge laini. ambaye hana miguu na laini. En ema nogole. Yeye ndiye Mondo alitolewa okony dalagi. asaidie kwao, Oywa dala e chuodho. avuruti kwa matope, Otam kuong' machende dala. kataze laana kwao. Yesu wano. Yesu huyo Noyiero jondulume. alichagua wakifafa, Nogolo jonekni. alitoa wazimu, Mane chamo pok rabolo oko. walikuwa maganda wa ndizi. Kaka ruoth notimowa. Mfalme alitufanyisha. Paulo ywago wach mane wang'ado. Paulo anaomboleza jambo Chuo tulikata, nong'ado wach ni dhi e ngima. walikata kauli, wanaenda kwa Aneno ka uzima. ngima dhi bayowa. Ngima tutaikosa, Weche piny tamowa dhi e ngima. maneno ya uzima tutaikosa. Yawuoyi manyo josiasa. Wanaume wanatafuta wa siasa, Imanyo jomwandu mondo osoy ofuko. wenye mali waingize mfukoni. Warruok gir nengo. Wokovu kitu cha gharama, Gharama yae. kitu cha gharama wale. Kanyawinja neno Kana niliona kabiso kama askofu miluongo ni Pascal Wuod Odero ni owar. kama Pascal Mwanaodero aliokoka, Omera naywak ahinya. niliomboleza zaidi. Magi jomonyiera Hawa ni watu walinicheka kayalo wagusu. nikihubiri wagosu, Gikalo wakipita warruok ok winjre negi. wokovu hawasikii. Koro sa adek gi nus madhi ywak. Saa ngapi nitalia? Sama nyarado kode ka. Kati nilipatana naye hapa, Ng'iye mos ahinya. nikamwangalia sana, Penjo no omera imbi biro e yieni. nimesema wewe pia umekuja kwa hili Ijayalo mambo. warruok nowara. Wokovu ilinipata Akwayi wuod ma. na kuomba wewe, Warruok dwaro arita. wokovu inataka Unataka ulinzi. Ing'e dala miaye. Unajua mahali umetoka. Ing'e kokumbe. Unajua kwa ukumbe. Ing'e kouko kaka chalo. Unajua kwa huko jinsi Ing'e nakaa. kodero kaka yawuoyo thoe. Kodero jinsi na wana Warruok mar chuny mar nengo. wokovu wa moyo. Manyo ruoth omiyini. Mfalme alikupea. Kata koro ne girite. Unafai uitunze. Kata weche beyo kata weche richo. Hata maneno ya mizimu mabaya Wan gi weche ma jachien nyalo telogo. na maneno ya shetani yanaongoza. Mondo ogol warruok cha. Atoe ile wokovu. Warruok e kifungu. Wokovu ndio kifungua. Warruok e lisasi minego go jachien. Wokovu ni risasi na shetani. Hallelujah. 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 Wanawake walikata kauli. Wanaume wakakata kauli. Mondo kwangwa kwadhi e polo. Waende na Yesu Nazareti. Mondo wadhi e ngima mosiko manyaka Twende chieng'. kwa uzima wa milele. Ere kaka chunyi chalo? Wapi jinsi moyo inakaa? Iwuoyo nade gokinyi sani? Unaongeaje na asubuhi? Chunyi chalo nade jowadwa? Moyo wako iko aje? Ne wang'ado wach mondo kwangwa. Tulikata kauli tuongoze. Wuod ondiek kama ne wadwa dhiye. Mwana wa ondiek mahali tulitaka kwenda. Ne en dala maler jowadwa. Ilikuwa ni boma safi wenzetu. Dalano Hilo boma kama wabiro dhiyeno. mahali hapo tutaenda. Joma nodhiye mokwongo. Walioenda wa kwanza, Wuod ondiek nyo oneg-gi mana te. mwana wa ondiek waliuliwa wote. Onge ng'ama otho tuo. Hakuna yule amekufa kifo cha ugonjwa. Stefano inego gi kite. Stefano anagongwa na mawe Nikech owacho adiera maliw. sababu amesema ukweli kamili. Bishop Joel ma wuora. Askofu Joel babangu, Imako Petro ka Jona. Petroni mwa Jona anashikwa, Iguro ka wiye ochomo piny. ananing'inizwa, kichwa ikiangalia chini. Chiege ng'iye. Mkewe anamtazama, Koni ruodha nyu unego. anasema mfalme, ulimuua, An be weyauru nega. mimi pia mumeniua. Ere dhako ma ka koro lweny oset kama. Yuwapi mwanamke vita ikiwekwa hivi? Biro yie mondo we mitoka. Atakubali aache gari Mondo otho gi Yesu. akufe na Yesu? Onge. Hakuna. Mon biro bedo ngoche gi chwo. Wanawake watakuwa wanyonge. Ne wayudo gimoro. Tuliwapata mwingine Okinyi kama. asubuhi kama hii, Kata piny ber. hata dunia nzuri, Kata piny ochwako mon moko gi hata chwo. dunia imewakoza wengine. Pareuru warruok. Ukumbushe uokovu En ema nyomiyo mon odhodho nyithindo. ilifanya wanawake wakanyonyesha watoto. Warruogno ema nyochungo tho. Wokovu ilisimamisha kifo Ka kisoni nie miere. kama kifo liko kwa boma. Warruogno nyomiyo mon mang'eny. Wokovu ilipata wanawake wengi Mane rourni. waliokuwa wapumbavu. Nyasaye noduogo parogi. Mungu aliwarejesha mawazo, Ne wang'ado wach kata kauli ni mondo kwang'wa ili tuongozwe kwachomo polo. tukienda mbingu. Polo e thurwa. Mbingu ndio kwetu, Mano e dala mibiro dhiye. hapo ndio mahali utaenda. Dalano donje tek. Hapo kuingia ni ngumu, En ok donje gi rank. hauingia na rank. Rank manyiyudo e pinyni ok donje. Rank ulipata huwezi ingia nayo, Ma kata iyalo kata ipuonjo. hata ubiri uhubiri, Ka ok itimo gimondiki. kama hujafanya ilichoandikwa. Yesu ok dew wang'i. Yesu hatakujali. Yesu kia Raila. Yesu hajui Raila, Okia Ruto. hajui Ruto, Okia Bishop. hajui askofu, Ong'e ng'ama orito wachne. anajua aliyelinda neno lake. Dhako moro morito wach Yesu. Mwanamke amelinda neno ya Yesu, Giluoro kod kibaji. aliyekuwa na hofu. En Yesu dokne oko. Yeye Yesu anambakia nje. Wating' badwa malo kama. Wena mkono wetu hivi. Muma wacho ni ne wang'ado wach mondo kwang'wa. Ne kane oseng'ad wach ni mondo okwang'wa Italia, ne giketo Paulo gi jomotwe moko e lwet jaduong' lweny moro ma nyinge Julio, Jaduong' ni niluongo ni Julio. jalang Augusto. Ne wadonjo e yie moro mar Adromo. Adrumutio Maki. Haleluya. Amina. Paulo ong'ado go wach. Paulo wamekata naye kauli, To joko okawo Paulo. na wale watu wakamshika Paulo, Oketo e lwet jaduong' moro. wakamweka kwa mkono wa mzee. Haleluya. Amina. Jaduong' no niluongo ni Julio. Huyo mzee alikuwa anaitwa Julio, Kawo jal manopong' gi Roho Maler. amechukua yule alijazwa na Roho Gikoro Takatifu, bedo e lwet grup mar anyuola. amekaa kwenye ukoo ya uzaa. Anyuola ng'ama dwa negi ni. Ay, uza wakoo watakuua. Ng'ama manyo tiendi ni. Huyo anakutafuta kimguu, Ng'ama dhuni ka juoga. huyo anakuendea kwa mganga, Mogol dhiang'. atoe ng'ombe, Ma dhiang' tho. ng'ombe akufe, Kata dhiang' us nikech in. ama ng'ombe uze sababu wewe. Koro ka sani gi warruok. Sasa wewe na wokovu Oketi e lwet anyuola. umewekwa kwa ukoo, In e chairman. wewe ndio chama, In e jakeno. wewe ndio In e mwakazina, secretary. wewe ndio sekretari, Omeri loso madalau. unatengeneza wa kwenu. Ne wayudo warruok. Tulipata wokovu. mkono wa mzee. Jaduong'no ne iluongo ni Julio. Mzee aliitwa Julio. Omera Julio mowito jomowar. Julio amepoteza waokole, Julio emokelo pesa. ameleta pesa. Yawuoyi neno mana pesa. Wanaume wanaona pesa, Pesa olilo wang'gi. pesa imewachafua macho, Pesa wuoyo kodgi. pesa inawaongelesha. Owe ji ka ngima. Wameacha watu hai, Ni joge machiwo ne Nyasaye. wao wanaotolea Mungu. Ng'ama nowacho ni Nani alikuambia Yesu ok rom kawo chiwo mar jomoko yiegi. Yesu anachukua toleo wasioamini? Ng'ato nyaka war. Mtu lazima okoke, Motho gi Kristo. akufe na Kristo. Kichame tichamo gima ler. Kikula na kila kitu kizuri, Gima ywago. kitu naomboleza. Jachien oketo ji e lwet Julio. Shetani ameweka watu kwa mkono wa Julio. Julio ni Huyu Julio oyudo yie moro. amepata imani. Yie ni Hili imani niluongo ni yie mar Adromotio. inaitwa imani ya Drumotio, Yie joma owarno. imani ya waokole. Ne Hiyo en yie ma jachir. ilikuwa imani ya jasiri, Yie ma mwoma mwoma. imani inapenya tu, Yie mane kia ndagla. imani haijui dumba, Yie ne kia jajuok. imani haijui mchawi, Yie ne kia ng'owu. imani haijui mng'umuti, Yie ne kia got manie nyime. imani haijui mlima imleke mbele yake. Muma wacho niya. Maria Ne alisema wabedo e lwet Julio. tulikuwa kwa mkono wa Julio, Jowadwa. wenzetu, Aywagra marwa ni. kilio hichi chetu, Kanisa maler. kanisa takatifu, Aeuru e lwet Julio. toki kwa mkono wa Julio. Julio kelo ringruok. Julio ameleta mwili, Julio kelo sukari. ameleta sukari, Julio miyo joma owaro lo. amefanya waokole wameshindwa, Mon mayande oloyo. wanawake walioshinda Mon makayande lamo Nyasaye. wakiomba Mungu, Nyasaye nomiyogi loyo. Mungu anafanya washinde. Julio Julio oduogo tuo mane waaye. amerejesha ugonjwa tulitoka. Wacho niya. Biblia inasema, Isaya wuod Amos wuoyo. Isaya mwana wa Musa anaongea, anasema ya kwamba Kawuono tangia leo, opak Yesu. amina, Ok noluonga ni atuo. sitaitwa mgonjwa. Nang'o? Kwa nini? Nikech ji duto nowege ni timgi mamono. Sababu wote wataachia tendo lao Biro wene mon mabaya, mamono gi chwo mamono. wanawake wote wataachiwa. Koro apenjou niya. Sasa nauliza ya kwamba Otambani. ndani ya hili kitambaa lao, Kata libamba mamage gi. hata kwa taifa lao, To Julio ni na huyu Julio kelo gik maricho. ameleta vitu vibaya, Julio duoko ji e ringruok. amerejesha watu kwa mwili. Nyasaye mane watiyo ne jowadwa. Mungu tulimtumikia wenzetu, Otelo ne dhako moro. ameongozea mwanamke Ong'e ni achama chich. anaenda kulia kushoto, Ne bisobe mobedo pinygi. waskofu walioketi, Ne joyalo mobedo pinygi. kwa wahubiri walioketi. Jachien onego gigo te. Shetani ameua zote, Seche manomiwa kuom Roho. vipaji tulipewa kwa Mano Roho. nego. Ni nani aliyeua? Julio omiyo ji wuotho e ringruok. Yule amefanya tutembee kwa mwili. Gidok e wuoro. Wanawake wamerudi kwa Gidok yalo kodwa injili. wanahubiri nao Injili. Injili ok mar mon. Injili siyo ya wanawake, Injili ok mar mon. Injili si ya wanawake, Injili en mar chwo. Injili ni ya wanaume. Namo jowadwa. Kwa nini wenzetu Mon nomi mich ariyo. wanawake walipewa vipaji viwili? Mich mokwongo. Kipaji cha kwanza Lamo. maombi. Kaji ma Paulo pare Fibi. Hiyo ndio Paulo amekumbusha Fibi, Paro lam Fibi. amekumbusha maombi ya Fibi. Amina. Mich mar ariyo. Kipaji cha pili, Kakirwako welo. jinsi anakaribisha Mine wageni. mong'e kakirwako welo. Wanawake wanajua jinsi Paulo wageni paro wanakaribishwa. Ludia. Ludia. Oparo nyaka Ludia. Yesu opakura ahinya. Amina. Oparo weche madongo. Amekumbusha maneno Mich makubwa. manomi minegi mondo orit injili. Vipaji walipewa walinde Injili. Injili olewo jowadwa. Injili imekoma Onge wenzetu. joma support injili. Hakuna yule anahimiza Onge Injili. mama moro manyalo diyo gimoro e lwete bud Hakuna mama. yule anaweza keweka Kendo kitu. koni jatich Nyasaye wuod Ondiek. Sema mjakazi mwana wa ndiye. Nyasachi nosekonya ahinya. Mungu wako amenisaidia. We lweta oromie kodi. Acha mkono yaunganishe nawe. Piny onywandore. Ulimwengu imechanganya. Julio onywando piny. Julia imechanganya Mon ulimwengu. okawo migawo mok margi. Wanawake wamechukua migawo sio yao. Jowadwa. Oh, wenzetu, Ring e leni. kimbia kwa leni yako, Waring e len jomoko. siende kwa njia wengine. Tine Nyasaye. Tumikia Mungu, Wan we wayal injili. acha tuhubiri Injili. Owete ere support. Watu wa Ma support, joma war yudo kuomu. watu wanapata kwako. Awuoro Julio. Na washangaza Julio. Julio okawo Paulo. Julio amechukua Paulo. Paulo nigi roho. Paulo ako na roho, Tokete. anamuweka E yie moro miluongo ni Andromotio. kwa mashua inaitwa Domotio. Jowadwa yieni. Hili mashua En yie motuch. ni mashua imetoboka, En yie mok nyal konyo gimoro. aliwezi saidia kitu. En yie ma sani ajuoga iro. Ni imani mganga anairoga, En yie mokelo luoro. ni imani imeleta hofu. Jochir onge. Hakuna washujaa, Onge thuondi. hatuna washujaa. Oh, joma Asubuhi kama hii Dhako moro nyalo dokie ngimane. mwanamke arudi kwa maisha yake. Koni nachako nade? Sema nilianza aje? Nachako kuom roho. Nilianza kwa roho, Koro agowe ringruok. natoa kwa mwili. Igowe ringruok nang'o? Tunatoa kwa mwili kwa nini? Julio. Julio, Julio kawo Paulo. Julio amechukua Paulo Oketo e lwet joyie moro. ameweka kwa imani. Ai yie joma wariaye. Ah, imani ya waokole, Ai yie momiyo mon ne nyuol anyuola. imani ilifanya wanawake wanazaa. Chieng' moro ne wan e chokruok. Kuna siku tulikuwa kwa kongamano, Chokruogno. hilo kongamano, Jaduong'ni ne nitie. huyu mzee alikuwa Dhako moro mwanamke fulani ma chieng' onge kopondo. ambaye ni mwanamke wa ng'onge, Nochung' migumba. alisimama tasa, Ne ok onyuol. hakupata kuzaa. Okinyi kama. Asubuhi kama hii, Onyango Jonathan ne puonjo yie. nango Jonathan alifunza imani. Dhakono nowito misipi e iye. Mwanamke alitumia, Oywa misip. alivuza mkanda, Owite i ji. akatupa ndani ya watu, Okoni anyuol. akasema nazaa. Opak Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Omera dhakono nonyuolo ja pasta. Huyo mwanamke alizaa Iluongo ni mpasta, Odhiambo wuod Opapo. anaita Odhiambo mwana upapo. Ji olal. Imani imepotea, Omiyo ji odok e thagruok. kwani watu wamerudi kwa shida. Mon madho yadh Masai. Wanawake wanakunywa dawa ya Masai, Ji odok kade. wamerudi kwa wanyanya. Yaye Julio otimore nade gi Julio jomowar? amefanya wajae wakome, Jomowar manopong' gi Roho Wakome Maler. walijazwa na Roho Mtakatifu. Chwo mane jochir jowadwa. Wanaume walikuwa jasiri, Ne giyora yora. walikuwa wanapenya. Kata dala tek. Hata boma ni ngumu, Kata dala galagala. hata boma baya Kata mbaya, dala nitie jachien mochung'ie. hata kuna shetani amesimama. Omera yie maneno go. Imani iliyokuwa nayo, Yie ne yora yora. imani ilikuwa ikipenya, Yie omiyo chungo gik maricho. imani imesimamisha vitu vibaya. Awuoro Julio. Nasangaza Julio, Kanisa wuoro Julio. kanisa namsangaza Julio Julio. nego kanisa. Julio ameua kanisa, Julio kelo mor. ameleta furaha. Mon mielo gita. Wanawake wanacheza gita, Julio kelo mor. Julio ameleta furaha. Mon mielo piano. Wanawake wanacheza piano, Owegi ka gingima. wanaacha na uzima. Giwacho niya. Wanasema ya kwamba Ni piano ne ema choko ji. piano inakusanya watu. Yesu kowe ji e piano. Yesu aliwacha watu kwa piano, Koni ranyisi ni nono bang' jomoyie. asema ishara itafuta walioamini. Unugol jochiende e nyinga. Tatoa shetani kwa jina langu, Unuwuo gi dhok mawendo. taongea na lugha Koro geni, nomadho kwiri moro. kana kwamba mmekunywa chatu, Ok notimu malit ngang'. haitawafanya vibaya. Unuket lwetu kuom joma tuo. Aweka mikono kwa wagonjwa, Joma tuo noyud ngima. wagonjwa watapona. To wacho niya. Akasema ya kwamba Neuru an kodu. mimi niko nanyi Nyaka e giko mar ndalo. hadi mwisho wa siku. Iloko muma nang'o? Umebadilisha Biblia, Iwe muma nang'o jowadwa? acha Biblia kwa nini? Uwito muma ka ng'eu nang'o? Tupa nyuma kwa nini? Ang'o momiyo uyalo gombou? Ninahubiri tamani, Uyalo gombou wegi nang'o? tamini amani yetu kwa Paulo nini? kono Timotheo. Paulo anaambia Timotheo, Ritri Timotheo nyathina. wewe Timotheo mtoto wangu, Ndalo biro. kunayo siku Ma ji ok noyie puonj mangima. watu wataamini mafunzo, Ginichike to gini chuny mamiyo ji lal. watakuwa na moyo inapoteza Kendo watu, ginilu gombogi giwegi. watafuata matumaini yao. Julio yaye. Oh, Julio ole, Julio tieko pi wang'. Julio amemaliza machozi. Mon mane sando ka ywak ne Nyasaye. Wanawake walikuwa wanalia Mungu, Chwo mane sando ka ywak ne Nyasaye. wanaume walikuwa wakimlilia Mungu. Kinyi kama ne iwaro jomowar. Asubuhi wa ukole walionelewa. Julio dagi, Julio dino chuny. Julio amekataa, amezuia Mungu. Julio kelo tho e kanisa. Julio ameleta kifo kanisani. Iko kiny ka kiny jowadwa. Wanazika kesho kesho. Bajet mar tho emigochone. Bajeti ya kifo wanaweka. Joma tine Nyasaye onge. Wakutumikia Mungu hawapo. Julio leo. Injili imekwama, Injili okwamo. injili imekwama. Tho oyudo namba achiel. Imepata mtu mmoja, Ji tiyo ne tho malich ahinya. kifo wanamtumikia zaidi. Nyasaye ojwang'. Mungu amemdharau. Nyasaye manogolowa e jela ojwang'. Mungu alitulea gerezani. Okinyi duto onego ne waparie Nyasaye. Tutamkumbusha Mungu na asubuhi. Nyasaye manichakogo. Mungu ulianza nayo, Ruoth maniluoro. mfalme ulimheshimu, Nyasaye manikonyi Mungu jowadwa. aliyekuwa akikusaidia. Awuoro Julio. Namshangaza Julio, Julio ketho kanisa Nyasaye. Julio ameharibu kanisa Kanisa wenzetu. ma Yesu duogo omo. Kanisa Yesu anarudi kuchukua. Jaduong'. Oh mzee, Ere kanisa no? yuwapi hiyo kanisa? Kanisa ni kanye? Kanisa iko wapi? Ere mon manyalo chalo joote? Yuwapi wanawake kama watumwa? Ere mon modong' e muma? Yuwapi wanawake wambai Biblia? Penji niya mama min Faith. Nakuuliza mama Faith, Idhi dong' e muma? wewe ulimewaki kwa Ere mon Biblia? madhi dong' e muma? Wako wapi watabaki kwa Biblia? Miparo ka koro lweny ger. Watakumbushwa kama vita ni kali. Mon machalo Maria nyar Magdala. Wanawake kama Maria binti wa Gadara. Awuoro Julio. Namshangaza Awuoro Julio. Julio jowadwa. Oh, nashangaza Julio. Kata wadwa lemo gokinyi. Hata tukiomba na Awuoro asubuhi Julio jo Nyasaye. Namshangaza Julia wenzetu. Julio onego gima ber mane wayudo. Yule ameua kizuri Ne wayudo tulipata. Nyasaye ma jaloch. Tulipata Mungu wa ushindi. Luor ne wayudo ng'ama ioro. Tulipata yule Ne anatoka. wayudo Nyasaye man gi lwete. Tulipata Mungu aliye na Ne mkono. wayudo Nyasaye Tulipata ma Mungu kodak e dala moro. akiishi kwa boma. Dalano nyaka a malo. Boma lazima inuke. Ne wayudo Nyasaye. Tulimpata Mungu Sama nothu Nyasaye wakati Mungu alikuwa kod Dagon. na mtu Dagon. Nyasaye nochodo lwete Dagon. Mungu alitoa mikono ya Ang'o Dagon. motimo kambi? Nini imefanya ukame? Kanisa wadoguru ir Kisha Nyasaye. turudi kwa Mungu, Kanisa e ure gigi. tuache kwa hizi vitu. Wan ok wan mag din. Sisi sio wa dhehebu, Wan wan mag roho. sisi ni wa roho. Wan joma ne roho walo. Ni wa roho tuliteua, Roho nowuotho kodwa. roho ilitutembelea. Kanisa. Kanisa Ubiro miyo lowa. tutafanya tushindwe, Ubiro miyo ruoth ringwa. fanya mfalme atutoroke. Ne wachako kuom roho. Oh, tulianza kwa roho, Wago ringruok. tunatoa kwa mwili, Ne wachako kuom roho jowadwa. tunaanza kwa roho wenzetu. Roho no. Huyo roho Nomiyo ing'eya. ilifanya unijue, Nomiyo ing'e ni an nyathini. ukafanya mimi ni mtoto Roho wako, nomiyo baba wa ni nong'e na nyathine. ukafanya baba anijue mtoto Adhi wake, madak dalane. naenda niishi kwake Kata mana higni 10. hata miaka 10, Okwana ka nyathine. ananihesabu kama mtoto. Yaw roho yaye. Oh, roho ole, Uringo roho nang'o? unakumika roho kwa nini? Uyo roho nang'o jowadwa? Unaacha roho kwa nini? Paulo ywago kanisa. Unaomboleza kanisa. Wuoyo gi jo-Galatia. Naongea na Galatia. Okono gi niya jo-Galatia Naongea mofuwo. na Galatia wafuatao. Kanisa Kanisa mar Grace ya Grace manochak maber. walianza vizuri, Ududiegi ni noyale. wanaongdiko walihubiri, Oduolgi ni noyale. wanaoduru walihubiri, Ujaludogi ni noyale. wanaoabudu walihubiri. Mar ang'o kanisa? Kwa nini kanisa Ochako kuom roho. walianza kwa roho, Tugo e ringruok. katoa kwa mwili? Ng'ama oirou? Ni nani aliwaroga? Jajuog ne oa kanye? Ili uoke imetoka Jajuok wapi? moiro kanisa. Huyu murogi alitoka Oa wapi? kanye jowadwa? Ametoka wapi wenzetu? Awuoro Julio. Nashangaza Julio, Awuoro Julio jowadwa. nashangaza Julio, Julio oiro kanisa Nyasaye. yule ameroga kanisa ya Mana Mungu. kata wadhi jowadwa. Tukienda wenzetu, Nyasaye aywagra yaye. Mungu yawauliaje Mane wenzetu? mona dhodho go nyithindo. Hawa wanawake Nyasaye wananyonyesha, mane dhodho go nyathi jowadwa. kwa kunyonyesha mtoto. Mama wane odhodho kode nyithindo. Huyo mama mnyonyeshe mtoto, Onge midekre ne iye. hakuna maradhi ndani. Nyasaye noritogi. Mungu amewalinda, Jogo norito kanisa. Mungu amelinda kanisa. Kanisa oweyo reru. Kanisa umeacha Kanisa laini, wuotho oko. wanatembea nje, Wuotho kwenda. mwana wa kwenda. Kanisa wuotho oko Kanisa mare. inatembea nje laini, Kanisa oduogi e roho. kanisa irudi kwa roho. Roho ema notelonwa. Roho ndio ilituongoza, Roho notelo ne joote. Roho iliwaongoza watumwa. Joote nyogo e ngima. Watumwa walitoa kwa uzima. Wadwaro ngima. Tunataka uzima. Pascal Momera. Pascal ndugu, Wadwaro ngima. tunataka uzima. Gima momiyo Yesu oyudi. Ngima Yesu amekupata. E ngima yaye. Oh, uzima wale. Bende wadonjo e dalano. Ili tuingie kwenye Chieng' moro wanadonjo e dalano. Je, siku tumoja Chieng' tutaingia. midonjo e dala. Siku yenye utaingia. In dhako manocha achaya. Wewe mwanamke ulidharauliwa. En biro ywakni. Kunayo ngoma Irwako itakulilia. dhako moro manokosomo. Mwanamke aliyekosa kusoma Nyolo lweny e piny. alishinda vita ulimwengu. Irwako dichuo moro manokosomo. Mwanamume aliyekosa kusoma. En ywakne odiwuor. Kunayo ngoma inamcheza. Malaika omako thumbe. Malaika wanacheza muziki. Yesu okawo kitamba marachar. Yesu ako na kitambaa Oywe cheupe. pi wang' jowadwa. Anapanguza Koni machozi. odiwuor gini noywak. Wao diwuoro walilia. Ne giwe piny. Waliacha ulimwengu. Piny ne gidagi. Walikataa ulimwengu. Sama josiasa go siasa. Wakati wa siasa Ne gidagi kuom wachna. walikataa kusimamisha. Wuod koro arwaki e dala. Sasa nakukaribisha. E dala no yaye. Oh, hilo boma. Emomiyo ne wabiro ka. Ndio maana tulikuja Baba hapa. dala ne momiyo ne wabiro. Hiyo boma ilifanya tukuje. Kanisa wanadogi. Kanisa tutarudi. Jokwath mwago Ndhiwa. Wachungaji tumetoka Ndhiwa. Wanadogi e reru. Tutarudi laini. Piny rach. Ulimwengu ni Piny baya. galagala. Ulimwengu ni baya. Piny jachien okawo. Ulimwengu imenyakuliwa na shetani. Jachien ema rul piny. Shetani anaongoza ulimwengu. Joma waro dagi. Waokole wamekataa. Kanisa Nyasaye. Kanisa ya Mungu Watamore. tumekataa. Ni Nyasachwa nyaka nobed Nyasaye. Mungu wetu lazima awe Mungu. Warruok nyaka nobed warruok. Wokovu itakuwa wokovu. Warruok.